Kamoro manitie jahera mar Lolwe TV, enotino maber, arwaki, maendi en cheno mar kuku mar wach, mikelo ne kinde ka kinde kod Anje Folombaka. Maendi en cheno mabende warange weche mabende omako oganda ma jo Kenya, kaachiel kod weche gweko mag dongruok. Otieno ma kawuono, wadwa rango ni to en ang'o matimore e skunde ma nyithinde wasome, wasiko aneno ka sikunde iwang'o koni kod kocha. Wadwa ng'e ni to masira nieri en ang'o makele. Wan kod wende studio, en janyuol, en bende kod nyithinde skunde, wadwa rango wach nieri to en ang'o makele to inyalo tieke e yo machalo nade. Kod ote namboni malo kanyoero, Facebook Lolwe TV, Twitter to Dinga Olow kata Lolwe TV. Otigi kiduto warango kendo wang'iyo weche giki kwa midwoko margi achiel kachiel. Amiyo wendo thuolo mosu kaito bro nyime kod twak machalo kama rwaki studio. Ero kamano. Moso gandawa. Moso jokanyanam sauru. Ilongan Duku Thomas. Yeah. Aodo Iroko Kaka. Ajao Gunja Siaya County. Ero kama na inya. Iroko Kaka wuodo Gunja rwaki studio wa. Iseka uthuolo malach kapok ibiro kaendi oganda siko ka penya ni to wuod Nyager tinde nodhi kure. Na nyiso gini ne in kod tije mwatate kocha to kata kamano iseduogo Kenya. Idhach maber. Iseduogo Nairobi o Kenya. Mwatate ni Kenya. Idhach maber. Benene na kare nikech tijino notero wa nyaka itung Tanzania. Oh. So nyocha watemo timo ing'eni Kenya. En piny moro ma ji kuonde mamoko okosobedo kaka Nyanza, Central, Western. Ma inwang'o ni by virtue mar independence. Yes. Kane lope oduogo, jowane lope giobedo adjudicated. Bu families and communities na onwang'o kama negi settle. Yeah. This is not very easy to find in the Coast Province. Minwang'o Coast Province. Ji mang'eny pod thagre nikech lope makuno ne pok obedo adjudicated. To ne nitie oganda madak kanyo. Yes. Koro inwang'o ni way back in 1876 chakre gweng' mar Mombasa nyaka Machakos. Nene ni buo Sultan of Zanzibar. Koro sama nene wayudo independence, neno governor openjo jo Kenya, governor no openjo jo Kenya. Be nitie lo modwaro mondo miu sama pod an authority ni. Yeah. So nene kane luwore gi mano ne gideclare kuonde moko to kuonde moko ne gideclare. Koro kuonde mane ogideclare go wa automatically noduogo bobedo community land. Tinwang'o ni jomosobedo kana kanyo, josiasa mosobedo kana kanyo koso dwaro mondo oganda gi oyud kwe. Koro magi nonro manyocha watimo. Mano dhi loso. Ero kama na Nyager weche mag nonro ilonyi maber kaachiel kod weche madhi kor kado kwani mago bende gik ma ilonye. Maendi en wach wanyalo wacho kane gichir nikech ang'eyo tije ma bende isetimo no achiel ariyo adek. Wuod Nyager wach madhi jime e sikunde. Nyiswa ni to kata un chon kanu somo. Weche masani iri kawuono wachiwo tino ni to ni sikunde ni awang'. Kwachiwo tino ni sikunde ni awang'. Weche gi bende timore ndalo. Akiane idwa na wuok kaka janonro ta janonro janyuol adwa ni riw weche gi kiduto dong nyithinde gi bende dhi sikul. Ing'eyo gima timore gi sani. Yeah. Wan ma nyakwa winjire. Yes. En ni wan kaka jo Kenya wan gi makosa. Wan gi makosa achiel. Yeah. Ni seche moko watemo bedo jo marango misingi marwa wawegi. To aweyo kama ne wa ae. Yes. Gimomiyo skunde machon ne ni gimiluongo ni discipline. Yeah. Nene nikech skunde machon were attached to church values. Mane nyalo nwanga primary school nitie ma jo ACK, nitie mar jo Catholic, nitie ma jo SDA. Koro nyathi modonjo kanyo nene ng'ama bedo brought up in a Christian life. Makara kidhi secondary school, kidhi Yala, St. Mary's, nena Catholic school. Yeah. Cardinal Otonga was a Catholic school. Kidhi Maranda was an ACK school. Nyabola Girls, SDA. Yes. Koro, in that concept, nentie church connection. Yes. Minwang'o kata ka nyithindo dhi timo penj tilemo nigi. To bang' diere manene wachako bedo gi dongruok mar DDC. Koro ganda ochako paro ni gin gibende gionge school. Koro wachako gero school koro gwenge. Yeah. To skunde gi okobedo attached to the church values. Koro wan wabete pakanyo ma nyithindo koro bet ni gidhi ga school. Then okwabedo joma bende marshaled academics mag nyithindo. I remember kano luonga high school, there was a clause manondike ni
too much reading makes Odindo a dull boy. Yes. Ngecheni even in secondary schools nintigi milo ni entertainment. Yeah. Mani kelo thum jimiel just for you to release the tension. Yue matin. For you to release the tension. Awinji. To mago inwanga tinde nobedo cartel gin gik mane skundo ngado woko. To gingado gi woko without agreeing with the students. Yeah. Two, equally, students bende okodhi obedo gi discipline. Nikech students bende enyalo nwanka ndalo mane wadongo Jeff. Yeah. Until very late. I don't remember when mane baba nong'e nenda madho tako. Kada nenda madho ndawa. But today nyathi nyalo mera kata nyimuone kendo wacho ni wuon gi nadwa dhi out. And I don't remember any day mananyise baba na nadwa dhi out. Kikera kadwa dhi budho to en gima ok na saa abich otieno ka ji du malo so mondo kik fwenyi. Kendo ka biro duogo taduogo ka jo malo go pogo chiemo. Ma in fact gini odhi very too long nyaka when I wanted to marry because I think kada nakidwa kendo en gima niwe until jonyuole mago mbaka. Iwinjo kiwacho no owadu moro numutho ga orgo ngane. Iwinjo ngeje jonyuolo sane nitie age michopo to gineno ka gap no iweyo. To sani okine ka that monitoring is not there. Iwinja. Emomine inyalo winjo kiwacho no ngane ni be kikuwega chien. En bende bayo ga urukode ke joka neno nitie koro gima usochopo ni to ini kalo. You understand? Korino anka magi today they are not there. Sani nyithindo chako nyiso weche mag sabero gi johera gi too early. Iwinjo. Itemo wacho weche misiki wacho na pile kaende ni values magwa matinde waweyo. Mandi gimi yuago pile ni values magwa kata ka nyithindo dak iwacho ni sani nyathi nyalo chunga kata nyim baba ne kata nyim mama ne to okwera kanyo gi kanyo ni ma to da. Koringen magi bendo biro nikech when you have politicians who are looking at their ego. Ingeni if you look at the country can only destroy itself the way they are being led. Politicians mawa gik magisorango mna gik makonyogi giwegi. Koro kaka nyithindo go koko to en gima konyogi they would join the demonstration. I've never seen a leader mode kamoro wacho ni gimute moniraj. You understand? Yeah. Unyager gima dwani mondo kori chaki nyisa en ni to iparo nade ywaruok mantiere kind jagoro mongirore mar NAT ma Migosi Sosion ka achiel kod jatend migao mar weche mag somo. Kaka ing'eyo sani eri jatend migao mar weche mag somo Dr. Fred Matiang'i dwaro ni mondo sikunde olor dwe manyien tarik 12. Sosion oramo ni kata nade to dwani sikunde olor tarik 5 ka wacho ni nyithindo are fatigued. Mana kaka ni wacho ni nyithindo ol dwaro mondo nyithindo dhi oywe wigi adek mondo gidogi skul ka gin fresh. Be iparo ni nitiere connection moro amora mar loro tarik 12 to gi loro ma Sosion dwaro ni olor chono nyiri na kelo tugne sikunde. Ing'eyo mago to mawacho ni mago luong ni peer pressure mko monge tiende. Magi duto gin interested and equal partners in academics. Yes. And Sosion speaks for the teachers. Yes. Matiang'i ma minister wuoyo ni ngima mar nyithindo go polisi ma sirkal. They need to sit down and reason together why they must not have a compromise. Ing'eni gima naji Kenya kae ni ng'ato wen ko pingo ng'ama duong' to koro ng'ama lich. To seche moko ipingo ng'ama lich out of nothing. I remember when the first 844 no biro. Your pioneers really belabored themselves to the extent that ne gin jok mane nyaka ranka kinyalo bedgo. Today if you look at Jomanotimo the first 844 be compare with Jomasani Tumo the 844 Masani. You would say unyalo wacho nyoma no kutimo 844 mokwongo ka are great people. Kata kana ngato score D. Is somebody ma probably inyalo no ngone somebody ma equally would score a C+ today. Nikech there was not that option. Maine no nikech everything was married and brought together. Syllabus mag A levels not work chien. Both duogi from 3. And you would compare. I expected not to have acted at that point, not as at now. Ma gimoro ma na feel ni jo Kenya rachigo, and I believe that the minister must make his foot right. And gima minister ne go team. Minister ne gi DEOs. And gi jo maitiyo local and county education officers. These people must visit schools mondo work students. Mondo gi penji ni would you think ni uola enya mondo wami uywe. And you punj bende obero jo hala. I've said this here not once, not twice.
gimaraj gi jopuonj masani ni jopuonj mang'eny gi johala. You see, Kenya has made it possible always you'd want to exhaust. In nanga marango how you can earn money out of it. Kamora mora minyano agagda samone go puonja okudwa puonyo nikech odwa no yawo odiochieng' moro ma nyithindo bro bede kode on his own. Koro gini okosobedo maber. To be kirango gi sani gi jopuonj mane puonjo chon. To iwacho ni sani jopuonj masani gionge gima gin go. Nikech ana nyaparo our teachers, as much as they were earning very meager salaries, they were landlords wherever they were. Ngichin vision on what they were doing. I remember kaka my headmaster, Elios Yemwanyonyi, started being a landlord when he was a career master in Maranda High School. Newangia Puimorona Missy, who was a primary teacher, was elevated both Punyaka A levels, and with a diploma. And he made his subjects, history and CRE, people used to pass. He made equal good lawyers in these countries. Omio and my position any values my weyo. And the only way out nyakwa budu gwa penyre onto koth no chako goyo waka. Irokamana nyawonya gera winyi maber nono ka chino ka chande bende ka jatend migawo mar weche mag somo mano Dr. Matiang'i nodhi e nyim komiti mar Senate mochung' ne weche mag somo nono ka ipenji ni to limbe mosiko tema poya nono e sikunde ni nyalo bet ni maendi bende ok en limbe makare nikech wayudo ni samoro sikunde mawae kawae kawuono to kiny iyudo ni sikuni otimore be iparo ni nyalo bedo ni nitiere connection moro amora gi wach ni koso siasa donje weche mago to nyalo betie because of the politics because I remember I want to give you a very test case. When I was a student at Maranda High School, Neange Japuny Namanilong Elios Yemo, who was a career master, then he became the deputy headmaster. And Ezekiel Akonja was my headmaster then, who was now living. Then Osiemo became master. Then the community around went on strike, no deal with the cut arrest, and for about 2 weeks we could not get a very standard food. Mondo nyithindo of this strike. It was through our wisdom. I remember one of the captains and Nentie Banamori Lono Joro. We stood firm and we said, "Ne, kachiemo kinyal check, then it has to be cooked 48 hours." We came to realize there was just some geek maricho manetemo, and for that reason that thing stopped. And we disagreed with even the board of governors, a person who was very eloquent in this republic, Manilo Dr. Molo. And again, Emmanuel Mibron Wanka pricing Mokomag school gisiche moko any luoreg the chairman ma PTA, the chairman ma board of governors. Such a moko gidwe japuonj reason momio gidwe japuonj en mana okabela. You understand? Koro gimanya kwa winjire ngima manya thio konego be tested gi issues of community wrangles. Unyagera winje wacho ni weche madonje kaendi magi gin weche onego beni wagolo oko kodonje weche mag somo ne nyithindwa okene wagini to ng'ama puonje en ng'ama e kabila mane chalo gi weche mag thieth asedo ka osuptende moko bene kadhi to wacho ni ikedo mana gi dokta kanyo kifwenyo gi omi ikedo kode to wacho ni dokta nieri ok wuogi e anyuola no ero mana weche mag time wacho go mago eko gin weche ma ok nyalo miyo dongruok odhi nyime maber. Unyagera measures mosebedi kai kao benane okanat pingo okang mager kata suspension mar principals mabende migosi Matiang'i no ka uchungu principles mane skundege tungni gi obedi aneno ka nat wacho ni mago are double standards iparona ingene you should not take NAT to be a serious issue when it comes to disciplinary measures mag their members because that is what NAT stand for. Now they must defend whether it is wrong or correct. Yes. Nikech mane momio gin the union. The union will never leave its members to go home. Koro gimone gorang mana gimadi penja and equally koriambo ngato what is the mechanism ma onego institution no deal go. Man would be a good question. But when you want to drag me into that issue, then you are like telling me ne koro the union fails on its duty. They will never accept. Yes. Mano gimakoro wan wanyane kata okang manade to gibiro mana wacho because those are their members. Mago joma contribute, mako withdraw, they don't have salaries. Koro gimaduong kaindi ni duode NAT gi Ministry mar Education obed peny mondo wabed kod solution manyalo. Leave alone, NAT must not be taken serious when we want to discuss education. Wawegi oko. Yes, education and my parents called
the authority concerned. Gini monego gibed pindo giwan mae gi mwadwaro. Nikech NATO will defend their members. NATO bro defend la japuonj mobiro class bomer. Iwinjo. Por gibro defend. Iwinjo. Por gibro wacho ni due process poko tim. A union is a union. A union can never accept nor yam ngate kare. Because then they are failing. They will never get subscription. Yes. So whenever you want to discuss issues magnat, in fact, they are only team players when they are proactive. The moment they become reactive, they should not be listened to, because at the end of the day, who suffers is the parent. In a school, okay, yes. Kura wacho ne magi duone wachalo kaka mat unions gi kigen esabi kedo gin gi kedo mana ne jog gi members magi en nyathine nyalo kta underperform to pod nyalo end up to the alliance to yindo nyathini okalo to nyalo nyono kta nam gini a provincial school. So what are you talking about here? There are issues manyaku warangu, you know, like today I'm equally, and I'm very surprised, and I mentioned it here last time. Kaka wan sani no kamaranda koyombo ti di mor mo du malo to kirango to number 1 to seje moko up to 20 ginjo kisi. What is that helping us with anyway? Kaka jaluo mano kuber mano konyo gango kaka jaluo konya gango. Yes, school ni dalawa edwari koyombo to number 1 nyaka. Yes, at least obedient jaluo. That is when we know we are productive. Pero kamano wunya ger kwa weche mag somo dwani mondo inyisa ni to in kaka janyuol nyithindwa inyalo nyisa ngo nitie weche achiel ariyo mondo discuss mabendo pogore kod weche gweko mag somo inyalo nyiso jopuonjre ama ingeni gima nyaka tim. Nyithindo nyaka bed encouraged. Yes. Mondo gi end up mondo gi create friendship. I remember one Maranda, we were friends with good girls schools who are equally academically giants. And you would find that within that society, ma school Montieno, skunde katapiera rio maginyiri are inside that school. Menyalo nuankanitie Sakwa, Maranda, Rangala Sakwa Girls Association. Inyalo nuanka Kabondo or Karachuonyo, the larger Karachuonyo, Boys, Kireri Girls Association. So there was a lot of borrowing in terms of cultural and values, academics and that friendship. So people were built up in a concept of a growing mood. It was not time, people were keeping on me. People antagonizing one another. And that's why academics, Magi, people were feeling the challenge. Today, if somebody fails an examination, he thinks Nenkoro Oremo the world. Yes. And my geek manaparon the ministry should now be thinking about, because if you look at the concept of people like us who are now in academic world in other countries. First world countries, you are never trained to get a job. You are trained to create an employment. You see, that's why you talk about Arab Emirates to be very strong. The so-called Dubai, Pinyo no gana go pinyo. Tier work mondo ngato oyudi tich. Imi mondo ibende create. Yes. Yur ka Kenya lokonyo rike nyalo konyo. Yes. That is actually the nature of their training. That is the nature of their training. To Kenya kai Maya momene okaje yuwake no nyaka kal page. Nika okayudo tich to koro mano oka yes. Tich kumbe. Ineno. Ero kabano ngunya. Koro magi gik mosoke. Awinje babere wacho ni chono ne ubedo kod anyalo wacho ni ubedo kod tudruok e skunde wacho ni to wan kaka skunde adek mwariwre gi gin weche mage monego bene wariwre paro mondo wang'e twadhi nyime nade. Wacho ni magwe ko sani onge mnyutung ni osebedo kabedo koni kod kocha. Ichaki kwero ka ng'wer ke wacho ni mat to en umbrella mochune jopuonje kata bed ni japuonjo mana ka puonjo gi kuonge class to gibiro defend japuonj machalo kamano. Winya ger joma makalo no neno ka kata nuwe winjo ka imbe na ngene jasiasa ka unta no wuoyi weche mag somo kata kamano rowe tangula ne wacho ni ogai mar kod Migosera Amolo Odinga oneno ka kocha kuchung' tok nyal yombo gidwane gimi ng'ato wach mi pare wach ni rima pio pio ingeni Jeff some you way about politics ana nyalo wacho ni politics en gima very bad imbe ni jasiasa keche aneno ga seche moko to imbe ni jasiasa an wacho ni adier nikech orengo my boss yes I also struggle for quite a long time. So moko nane ni yako chungi tokwe tango la tacho and then Kenyans are not serious. Yes.
Wetangula ni magi jomoso ringo bodhi kanu boduogo bodonjo koni boduogo koro giweni gin joma very great. To magi ani kweli anyalo wacho ni seche moko jakom bende dwanga bedo ga big heart for nothing. Nikech either jogo are following us or they walk out. Yes, nikech onge ng'ama nyalo struggle jomoko bin koro ntie ni gin gineno no dini ni. If Kenyans are thinking tribal, yes, then let us remain that tribal. To ka Kenyans dwa ni chiemo kony piny, to Kenya kara tribes room, wawinjire no ng'ano ma strong kaidi. To ka Kenyans think in a more democratic space, yes, then wawinjire uru. Nikech I don't think ni Wetangula, even if God gives him the flag bearer, he will defeat Uhuru. I don't think. Karana Kalonzo, I don't think. Walk over. I don't think. Yes, the only man who has the stature and Raila Odinga. Karana equally pinyi luokai. Apart from that Raila, we still need time to grow. Iwijo. Makaraila bende okinyale. No bende oneno ni this long run modhieni no kwa better successful. To kaka community we have to come back and grow mutually. I can want a great success that we can now put. What time soul searching? Manyalo challenge. Mwanyalo kieta as a flag bearer. Nikejo amane otegno kakorengo kaka nyang. Yes. Equally gini age set maraila. It would be very difficult for them to score to reach the scoreboard. To jomo thinka gi kaka jiwacho ni ineno kasi moko jiwacho no governor ma Nairobi. Well, yes, equally I agree and economic empowerment he can do if economy is to buy pesa nyalo nyeo. I don't refuse. But I think ne ka en ngama ber. Yeah. To eno build toke ji ka korengo Raila. Karaila weyo to rengo betie. Yes. And then we move on gradually. But watch mar Wetangula. I am sorry. These were not mergers that were meant to progress. Wenya gera awinji wano watieko wachno ero achiel kachiel wach mabende adwani apenji awinjo ka asesomo boke mopogore asewinjo pacho oganda koni kod kocha kaluwore kod gima notimore ne jangolo Koffi Olomide kano chopo Kenya kaindi wachno ero kadwa wacho gima ji wacho tadwani iwachna ni intro ni nene nade kaka jatim nonro tadwana wachi ni gima nyo tim ni Koffi. Well, equally Kenya has shown they can maintain a discipline. Yes. But Gimaraj, the discipline can only be shown to a foreigner. To our leaders, most of the Katimu Richo. Tiweyo. Makende Matamara. Yes. I would want. What's an Jomoko, Joma foreigners will wait him on a county action to Joa, most of the Katimo Timonge, Machaloka Magi, to action Moseka. Mano Kende, my Mano Kende, Mano double standards, my son, Mano, Qualo, check near Rimabe. Mano Kende, my worry. Yes. Chick, my Kenya Gato, Shimoko clone, Joma Dongo, but money, my worry. Monego Beniwangi, Okajo Kenya talk. Moving forward, I'm going to be I was expecting the Kejo Kange, Nessa Maneri and Bukofini. What was the position of the Minister of Foreign Affairs? Yes. And did they ever call the Minister of Foreign the ambassador here to get how they deal with their issues? Yes. Because before you deport somebody, there are certain issues that take effect. And then Katakanyoro Koffi Okoso, it was not ideal Mondotere Mondo on the airport cells. He would have been given an hotel on Nende, Kowok, he is equally not controlling. Koffi ken Koffi control a magnitude more itoke kanyo over and around the world. Yes. So I do not know whether they wanted to destroy him economically. Nikeche Koffi Okogo thom Kenya ka kende. Yes. Ogo Kenya ka and all over the world. So what are his fans saying in other countries? Yeah. So issues katagantie maruendo. Kecho kangene diplomatic relations to nyo biro dealt with nadi mago pod dhi nyimege irango ya chiel kachiel no kaw kilo kamalo kamare bende no ywak nini okomie time mondo en bende olerni oyo weche machalo kamano otimore e chiel ari adek kata kamano ruwenya ger awinjo your position wacho ni gima late ne weche machalo kamano osetimore pacho kaito onge gima osekawie ka gin welo to ineno ka atwane okaw kendo mapio wenya ger gone oganda oriti. Anyalo wacho njoka nyanam ni oriti makawuoro makmana ni gimana nyalo encourage students masani temuru dwaro joma
oso dhi rang'iny mamalo e gwenge moaye gol korgi mbaka mondo ung'e ni oganda machon nitie jomar great today. I always emulate Dr. Vincent Ongore, a man who could not afford to pay school fees, and he paid school fees after a long struggle. But you can hear him calling my doctor. Okay, Dr. Machiedhoji and Dr. Masomo. He's working with the Kenya Revenue Authority. He's a person who has... He's a person even me, I copied so many things from him. And equally I can talk about it very boldly. Karana boss Namachon James Orengo is a person who, if you look at his education, this is a man who had a very difficult times, but he still made it. So student Masani owerango raha mang'eny to girang ni what content would I leave here. Yes. Today I'm very bold when I always mention about Maranda High School, because equally when I left Maranda in national board, in national position, and they have still maintained it. When you meet people who have gone to Alliance High School, they have gintie moyamore magiyueyo kama other academicians do not talk. Yes, Mangu boys the same, Starehe boys the same. So equally kama intieno. Yes. Ibende temondi compete mondo breathe another air. Yes. And if people can live with that, I think we would have a very good society. And I would want to urge the students, life without education, I remember John F. Kennedy was telling the black Americans, ni wasungu gin jowetena, but gimanya lokwayo somuru na book. And this is what has made President Obama today, who is about to exit the office. Bomio Africa bindi jongero karakar produce a president who controls the whole world in a superpower nation. So if our students would learn to care, to know, yes, okowache ni kigimadhe tidate kata kongo, but take it with a lot of respect. Take it without people knowing that you take it. Yes. Ngijini kawe with some certain discipline. Erokamana nya unyagera goni erokamana dumo kala njo kai wuoyo kendi wuogi jopuonjre temo jiwogi kanyo temo nyiso weche achiel wi adek mabende wago otieno makawuono kan warango weche gi eki mag somo, bende wachak wadhi kocha chande warango weche mag siasa koni kod kocha warango weche manotimore ne jangolo Kofi Oloo. Erokamana nya unyagera kwa chak waluongi kendo ageno ni biro duogo mondo kod agano jokanya nam Maindi en kuku mar wach kawuok kendo wi akikwi ladwa na wach ni jogonja podidwa bana ni wuo adwa na wach ni jogonja nikech nyocha awinyo ni rali nyocha nogonja to na oginena ne okidhi tidwa telo na tiyo nyocha tiyo on a parliamentary order, yes, on an issue that was debated in parliament, but adwa na promise gini when I hit back naneno ka ofisi ule nyagere unibende ujo siasa tije utek ofisi naneno ka ebare loso wach mar od bura ma Ugunja kata kamane rubago ikori to biro wacho kodi kawa onge yamo kaindi Maindi ne kuku mar wach kod Anje Fulumbaka.